Kamano. Japuonj en lemo modewa ahinya. Kendo king'iyo mise ma ochungo piny en mise mar somo. Nyiso ni piny ma ji ok osome en piny ma ndalo ni makiny. Chal ka gima olal nono. Ang'o matimore e sekta mar somo? Ang'o matimore ndiko jopuonj? Moses Wetangula en speaker mar od bura mamalo. Ok apar ko nyalo wuok gi wacha wacha. Modhi godo e kor piny. Molandi mowach ni gidhi kuom jatend piny e od loch mar Kenya ma en State House. Kendo imiyo jotelo magin wajumbe barupe mag ndiko jopuonj. Barupe apar ng'ato ka ng'ato. Kwa gogi kwan wajumbe manitiere ka, mano jopuonj tanda uoya, to gidhi uso. Iuso lemo mag ndiko jopuonj nang'o? Jaduong' Mbati, adwa mondo awach mokwongo ni wach mana winjo ni speaker mar od bura maduong' owacho en wach ma akawo gi buok maduong'. Nikech Kenya kaendi kaluwore gi katiba mar 2010 2010. Yes. Jo Kenya noyiero mondo oket duol mochung' kende miluongo ni Teacher Service Commission. Teacher Service Commission nigi tich maduong' achiel ni en gi thuolo mar miyo jopuonj license mar tich by timo gimiluongo ni o-register gi kato kendo ondiko gi e tich. Kosendiko gi e tich to kendo en otero gi skunde magipuonje, kendo en ong'iyo ni jopuonj go be tiyo kaka chik dwaro. Koro miyo kaka aseng'eye gi ndalo te ma asebedo japuonj ni Teacher Service Commission kuom jo public service te mantiere Kenya ka en kama noche onego beni kaka ng'eye en ma tije ilando kendo itimogi e sikundewa kendo itimogi e county sub-county offices moloyo to mano sikunde manie primary schools to mag secondary school tilando mana vacancy mantiere. Koro ka speaker mar od bura maduong' owacho gimoro ma e tok chik to omako dhoga nikech koro mana nyiso ni commission mano yier monego beni ochung' kende momi mana teko gi katiba mar Kenya ni ma koro nitiere yo ma tijgi no koro gikia ni koro tijno oloko tek mar State House. Ni State House kunende mantiere ok ni jopuonje ndiko kuno, to ni kuno ma form mindiko go jopuonj nitie. Mano en gima kana winjo to buoga ma wasego bura maduong' mar union ma wabiro chiwo statement ma elaborate chieng' tich ariyo mabiro ka jopuonj ka jo union mar National Executive Board obedo piny mondo wang'e mondo wapenje ni to bende en gima ber kapod waweyo Teacher Service Commission mondo oti tich mar piny momiye gi katiba e yo makoro chalo gima gidwa tiyo. To kendo kare budget ma ndiko jopuonj wang'eyo ni administration mar Dr. William Ruto no ochako ni odwa ndiko 116,000 ka higa mar 5 orumo. Kendo noche wang'eyo kaka plan mantiere mendiko go jopuonj ni jopuonj ndiko ka moko ochako tich miluongo ni intern ma bende wasebedo go gi ywaruok ahinya kuom ma. To ere kaka treasury ogolo pesa minyalo ndik go jopuonj apar ewi mjumbe ka mjumbe moyudo thuolo modhi e State House, to kendo ka giseyudo gigo to kendo ka giseyudo form go to gendo gichagi uso e nengo mar siling 400,000. Koro ka winjo gima speaker mar bunge maduong' ma od bura mamalo wacho, to chalo ka gima en gima rach ni en uso form momigi nono. To gimorochore ka malich mogik en process mar ndiko japuonj. Ni to ng'ama koro kare ndiko japuonj en mjumbe koso en Teacher Service Commission. To bende koro en gima kare
ni Teacher Service Commission owe mondo beda kanyo kaka a commission mano obedo ochwe gi katiba mar Kenya ni en tich ne en mondo register jopuonj mose tiegore to kendo mondo migi tich to kosemigi tich to ted gi skunde mondo gipuonji kendo mondo ng'i standards bende koro jopuonj mondiki gi wajombegi be gin gi standards ma correct. Koro an uso mar tich mar jopuonjno en gima winjo ka wendona. Un kaka riwruok mar jopuonj pok ne TSC omiyo kwan jok mowinjo bed ni ondiko kata miyo slots moko kaka iwacho ni inyalo mi ji slots ni sama koro indiko jopuonj makama wanyalo mi slot makama mondo imbi manye jogi moko ma bende timore ne unu wegi mano en gima wendona tinende bati wan yie ni gine ndok nya timore kuomwa kotimore kuomwa to yie ni koro wa compromise tijwa mar defending japuonj ni mano koro nyise ni wambe wadwa ndiko jopuonj kinyume mar sheria ni tok chik mar ndiko jopuonj koro wambe koro wadonje ni mano ende ohala mwatimo to wano nego bende wang'iyo ni jopuonj kaka ne giwuok e college bondik gi e wang' sa kare ma ende momiyo wasebedo gi jopuonj masani nitie jok moko mane intern maywak ni higni 2 momigi gin ong'eny tini paro ni ka ng'ato dhi ouso oseyudo thuolo modhi usogo modhi ng'iewogo form mar ndiko puonj ka wuon gi kata min gi nigi Sh400,000 giche ni en koro kokal kata through intern dono kama endi koro en rocho ndiko jopuonj e yo moriere ma ji ong'eyo ni ka vacancy exist to kaka to mane mwabro tiyogo gima timore bati ni loch mar Dr. William Ruto wan en loch mwang'iyo gi wang' ma obuone nikech wabuone nikech osetimo gima pok notimore e ndalo machon mosekalo nyaka nabed jagoro mar Kupet pok aneno e higni 4 nikech an makora tam na mar 4 pok aneno kondik jopuonj kata 50,000 e higni 5 pok aneno to maendi e tam na mane koro antie ma koro achaka kawo kore kendo ni kapok kikie rum mar 5 to dhi miyo waji jopuonj 116,000 mabino dong' mana 16,000 kende 100,000 ni e pipeline nikech 76 to sendiki koro 24 ema koro nochubedo engage kaka intern ema warito ni mondo ndiki to koro gima lit na mogik ni kare ni jopuonj ondik mang'eny e period ni maloyo kaka nochiki to kare budget minyisowa ni mae budget mondiki ni ndiko jopuonj kare en budget mana mowuond go wang'wa to ken the real budget wan wang'eyo ni budget ma real en mano choiki madhi ndiko jopuonj 20,000 to mano endo ken 20,000 to momi wajumbe ma ousogi to ngeche nopogore gi namba koro ngeche ni wan kare nitiere ghost register mitiyogo mondo ndiko jopuonj koro adwaro ni the next stage nikech wan gi commissioners mane Teacher Service Commission kanyo mawacho nyaka dholu iluongi mondo giwach kaendi gima gitimono kadipo ni gin ma office gi ogolo form go yud ka nitie State House ma State House ochako miyogi jabura ka jabura apar an maendi kane speaker wach ni maendi oriwo nyaka jo union da comment about it da dhi apenje to koro kata sana adwa penje ni en gima lit ne ni en mana uso to tok chik mar ndiko jopuonjie to bong'eyo ni mano endo bende gima rach mogik moko nego bende wawinjo e Kenya masani ere gimomiyo kare nolos TSC nolose mane mondo o engage gik miluongo ni corruption magnitude mar corruption moa ka TSC mochako donjo State House ma forms owuok kucho ma MP ma koro uso nikech ng'e ni gimoro notimore kaendi jabati mamae ma adwa mondo akete in perspective kane cabinet secretary mano mokwongo kapok wayudo Ogamba Machogu exactly mano gima nada penjo ni kano wuok odhi mo ochiwo form mar ndiko jopuonj yes to nandiko barua ne Teacher Service Commission mondo ginyisa kuma Masogo yude form to TSC nokwera ni gima Machogu nochiwo kuno gin giki
mage ne gin barupe mane maji nodwa kata mana iye gwenge ma Kisii ka ilaro forms no ne ji ok ni joji nodwa mana i form no mokwongo nochopo ka en gima oyiechi omak mana gi gam gech nowache e bura mar liel yes ni bi amina mi form yes andiki puonj to kendo miye ka ji neno jok moko luwe moywayo form no kuom en form mano fil mochopo ka TSC ka en gima oseyiechi ma ondik ng'ani puonj kata form oyiechi mano endi gima notimore kesni omiyo an kana penjo kaka ng'at maneno ni to ratiro mar jopuonj ma ok mapok ondiki to chalo nade to TSC nokwera ni gima chalo kamano gikia bang' mano noling' aling'a ni gino gikia to forms oneno tukedo ne jopuonj gi jaduong' Akelo Misori ing'e gima timore Bati yes ing'e ni ka isewuok mipenjo gik moro formally tichwa en tich engagement yes to kendo ka engage tadwaro ni omiya response response anindo kaseyudo to maendi koro meda mana evidence nikech macha ne cabinet secretary mar education to mato speaker mar National Assembly to kendo ka antiere kaneno ka iluongo ni official government spokesman mabende wuot thurwa owacho maler ni en gima chalo kumano sirikal ok koro kang'eyo ni kare ng'a wacho adieri wachni